Japanwa moro bende penjo kae, penjo kae gi dho ngere ni ting mane, that what is the role of the judiciary in holding the state accountable for injuries or deaths caused during protest? Ting mar doho en mane? Mano mar neno ni gimako, mano sirikal mamalo, kod ting mar jogo motho kata hinyore e kinde ng'anyo mopogore opogore mosebedo kwanene pacho kae. Wakili anyalo sayo judiciary matin nikech kes mar ji 175 de winje kaka mapiyo piyo mondo duoko ne uwogi. Awacho ni nonyalo chiwo guidance kendo be nonyalo chiwo siem ne sirkal ni gima kama kotimore to ting ne pek. To kes no nobedo file apaniga 2023 to pod oling' aling' e court kanyo. 2024 pod oling' aling' e court kanyo. Wakili baba iluongo ni Paul Mwangi man kode. Apani kes no de gidhire piyo, de bedo gimaber kabisa. Kaito nanyisi nitie kijana iluongo ni Bisli Kogi notero kes ne mbele to koto dismiss, koto wacho ni onge ng'ama noneno. To nawacho mbele kacha ni ng'ama okinya dwaro ni nyaka bed ni nitie ng'ama noneno. Nikech ng'ama noneno nyabuok, nyaringo, nyabedo ni ebe onege. Polis nyali wito goi ka onge ng'ama oneno. Yeah. Koro judiciary to nigi ting mapek, cases gite biro dhi e judiciary. Emomiyo bende mane koto dismiss cha nyaka wadwa dhi kode appeal mondo wayud guidance maber mondo tigo de cases ma biro mbele kacha. Gigi samo nyalo budho cases kamane ji ohinyore 1992 1990 kinde Moi moko nyochiko winji ginyalo budho, but sani apani wan gi judiciary mochung' e chik maber, ok gi yud direction from ng'ata. Tiche manyalo bedo ni ng'eny negi, lakini kata Martha Koome Chief Justice osewuoye wechegi, osewacho ni court biro chiwo ratiro, biro rito ratiro mar jopiny. To kopogore kod wechego mag chudo ma